Olale mapenzi Adolando nyathina Opio Aguga Olale mapenzi Mahera urundo nyathini Mochayo wazazi Moweyo ga shule Nyosomo mapenzi Toti chakajeri Toti chakajeri Ema puonjo mapenzi Walai matoka lope Tunge nyathino kalope Walai nyano kalope Jabere biro wabayo Toto biro watugo Otieno biro wabudho Tohera mume wanindo Jabere biro wabayo Toto biro watugo Otieno biro wabudho Hera mume wanindo Usime ywak kaluongo Gono dhao mokalo Min dhao kapenjo Nyathini nindo yo kanye Kawuoni chiemo yo kanye Atoti nindo yo kanye Chogi chiemo yo kanye Toti nindo yo kanye Arongo chuoyo pidho Makajiri oteku puonjo Anongo chuoyo nyiso Mato jedi oteku puonjo Muni ni aura gudo kongo Mosna machinga machinga Diambo jaluo Chendo Atolando nyathina Olale mapenzi Atolando nyathina Jin Mokasa Olale mapenzi Ibrahim Nyaro Samora penjoraga Samora penjoraga Producer David Jones Samora penjoraga Miguel Samora penjoraga Okiki kwasa jama Kakamarwa Toimbitera dala uo yalwa nyola kakosoni kakosana toketelele Funsuba Toimbitera dala uo yalwa nyola kakosoni kakosana toketelele manduri. Gati yudo miero sana. Chur dhako achiel ka wang' motho. En ohero ng'ama chielo. Oliep mon achiel achiel to chielo. Ungi. Ah! Chi, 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 chi. Udiemo. Udiemo. Sorry. Hey! Akiwewe. Akiwewe. Ogela akili na wewe. Orono nguru. Ogela akili na wewe. Yasembo. Hey! Awuoro weche joma nyiri. Neno dero gumbu jalalena wajonya. Awuoro weche joma nyiri. Siaya manyien. Aya. Adagi timbe joma nyiri. 2027 onge nyiero gi ng'ato. Adagi timbe joma nyiri. Gati yudo miero sana. Erigo koth manduri. Gati yudo miero sana. Chur dhako achiel ka wang' motho. En ohero ng'ama chielo. Oliep mon achiel achiel chendo. En ohero ng'ama chielo. Onge ng'ama maya. Mato mara, onge ng'ama maya. Mato gira, onge ng'ama pogago. Kithengethe, kithengethe, kukupenda sio mbaya. Kithengethe, kithengethe, chaguo la moyo siatia. Kithengethe, kithengethe, nyadundo na nimora. Kithengethe, kithengethe, donge chuny otomo fwanda. Kunene kone uru, kaka gene. Ah, kone uru, kaka here sana. Osiepe nyise uru nyise, kaka gene ngimana. Ah, kone, kone, yeah. Nyisnago. Mato mara, onge ng'ama maya. Mato gira, onge ng'ama pogago. Mato mara, onge ng'ama maya. Niyawa mato gira, onge ng'ama pogago. Mato mara, onge ng'ama maya. Wedo Tsunami, Mato gira, onge Jakatega. ng'ama pogago. Nyathi nyaka chiluonge banjo man. Nyathi nyaka chiluonge banjo man. Eve Nyamoro, Nyagi Nancy tisunge banjo man. Dr. Nyanyakach. Nyagi Ruto tiwero sani man. Mami hera na mama. Mami daki kete tugo toto. Ngala donga mi hera na mama ye. Eh, eh, eh. E Oscar Magige, Wuodahero Nyando. E Salimia Dave Soja, Wuod Ugunja. Jahera sungi nade anie. Jahera manyi nade ani mama. Jahera manyi nade ani mama. Kabida paro ng'iyo chuna mama. Kabida paro ng'iyo chuna mama. Ochuna manyi nyaka ochama. Ochuna manyi nyaka ochama. Solomon Atito Kafaya. Makosa mako dhano dong' wachno mama. Makosa mako dhano dong' wachno. Ipona chwanye lano, walosa losa nyamarani. Ipona chwanye lano, walosa losa nyamarani. Ipona chwanye lano, wabeda beda nyajaluo. Ipona chwanye lano, wabeda beda nyajaluo. Alo semeji. Wrong number please. Don't miss semeji wako. Kai shwali. kanye? Ondisore gi lepe. Shemeji pondo kanye? Chwako mopenjo tionge. Nyakowini pondo kanye? Ajahera we miya paro mama. Ajahera we miya paro mama. Era yiero kende nyakowino mama. Era timo no nyakowino mama. Shemeji wale mana wuoyo. Iparo chien ka wachako mama. Apenjo piparo chien ka wachako mama. Wuoyo muwinjoru. Yayo chinyo wuoyo semene wagochogoga. Wala nyaka dhi adhiya nyime. Ochinyo jakodongo ne wawergoga. Naneno wendo nyakowino mama. Chuna luongo wendo nyakowino mama. Apenjo nyinge nyakowino mama. Milonyo ne nyaka golo. Igolo ne nyaka golo yawa. Ma bodong adier. Ma odong. Ma odos. Nyakwara mang. Why are you removing your spectacles? Yeah, for me to see. Who is this? Is this Odong? I'm just hearing Odong. Is this Odong? Do you love Odongo Swag? Yeah, Why do you love him? because the music is beating hard. What about him in person? Do you love him? No, Why? I don't love white people. Is he white? White or yellow? Yellow people. Hey, yellow people are brown. Ikoni Brown, Odongo I en like dark. misungu. But Odongo is dark. No, it's brown. You're talking of Odongo Swag? Yeah, it's brown enough. He's brown? Odos is black. I love Odos. It's black. Oh, you love Odos. Tall. Okay. Yeah. Do you love money? Yes. Do you love money? Yes. Not love. Do you know how to make money? I know how to call money. Sorry? I know how to call money. How do you call money? I wear short things. When going forward and rewarding. Aol kodu. That is how we call man. We call money, money come, money come. When you see somebody wearing short things, money come, money come. Jakoro Mogejua, karibu sana. En Furahi Day edition to mana kaka ineno studio chwakore maratari osemoke oliel maratari warwakie weekend in style to mana kaendi each and every Friday kochopo saa aboro ochwakore manoma kabisa. Nyakoro Mogejua ngokweyo ni kama intie no med volume nikech gik mantie kaendi pek meli. Aniluonga ni Kolokolo Instrumental, karibu sana. Of course, Furahi Day edition iwacho ni Happy Members Day kuma ntiere no endo karibu sana e chenro mar mbak ndalo. Maendi en chenro mamere biro ni kanyo endo chakre wuok tich nyaka chieng' tich abich saa aboro e wang'e nyaka saa apar ma midhiambo. Ipango nang'o kod weekend ni endi? Dibedi ni in achiel kuom jogo madhi e chama, kopogre gi mano in achiel kuom jogo madhi e chokruok, kopogre gi mano idhi golo. Nitie liete ka walemo ni sama koro itiyo kod gigo ma olos kod gigo mabende Nyasaye moloso mar mondo mi otelni e yo makare. In the meantime, nambari 36000 e namba mar ote machuok to Facebook page wayudore Ramogi TV mama nitie koda tikno endo mano mablu. In the meantime, luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Belo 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 galina belo galina bela wa Belo, belo galino, mano señor. Belo galino. Belo wa. Ok iulori? Aulore ne ng'ama kiaya. Wakiai. Ng'ama kiaya. Ng'ama ong'eyi. Ng'ama onyisi ni Dhano wang'eyi. mar ulore ei church ng'ama kiaya. In the meantime, iluonga ni Mama Jackie dhako malalo tok dhi. In the meantime, anyiso maber kabisa ni wan gi wero 170,000. Omiyo ng'ato ang'ata mopor kata ichung' e dhoot kata in kanyo kata ibogo odi donji mondo ikonywa olo wer 107 million. Omiyo adwa ni mondo akele kata sa kodhino. Malaikni mag ruoth bed achwala. Amina. Oh, belo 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 gi nyiego. Belo gi nyiego belo wa. Belo, belo gi nyiego. Eh, nyiek. Belo gi nyiego. Belo. Oh, belo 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 gi nyiego. Belo gi nyiego belo wa. Belo, belo gi nyiego. Belo belo belo. Belo gi nyiego. Belo. Ih, belo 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 ga pato Hey. eh. Belo ga pato. Mano, mano. Belo. Belo, belo ga pato. Belo ga pato. Belo. Eh, belo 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 ga kolo. Yawa. Belo ga kolo kolo. Kolius. Belo, belo ga kolo. Oh, Kolius. Belo. Belo. Oh, belo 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 gi ninja. Belo gi ninja ninja wa. Belo, belo gi Ninja. Belo gi nginyo. Oh, belo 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 galino. Belo galino. Nina milo belo ah. Belo, belo galino. Aringo pa aring pa pa. Wa. Aol kodu. Eh. Oyo. Anyway, wadonjo ne ote kae mapiyo piyo sana ka welo be osenyonre kaendi. Ibrahim Odhiambo wacho ni aseikora kendo an kodu nyaka giko. Quinta Ogola wacho ni niko ndani mbak ndalo moto maratari. Jalvin's family wacho ni great job, ayie kodu maratari. Mosami na Jako kod Lin kanyo. Otile Son Omena Bonde. Hey, Omera mato nying mane. Wacho ni very nice. Mosna nyiri ariyogo. Kerubo Joyce wacho ni tuko pamoja hadi tamati. Ochieng VV yie kodwa ahinya kendo mor gi mbak ndalo arito mana belo mos. Abito Nyakoyugi niko ndani, Aoko Love niko ndani. Mogik kijana mdogo wacho ni good job guys. Aha, kora koni endi aneno CPA Kennedy wuotho tuoni nyathi nyakach fwana kanyo endo aneno maber saidi kaachiel kod DJ Kolokol Instrumentals to kod Amina Jako dhako malilo tok dhi. Erokamano ne Julius Wuod Migori embo wacho ni embe nitie kodwa e budho kaendi. Happy Members Day umorowa maratari. Openjo ni min Jaki mano miel mane? Imbi nyuol. Aha, asante sana Elizabeth Lisbeth embe nitie kodwa e chenro kaendi nyaka giko. Carol Equity thank you so much. Otoni nyathi nyakach aneno makare ka bende antiere Kendu Bay. Aha, mogik kanyo endo aneno aha, Mama Liam otoni nyathi nyakach Liam oseidho nyaka mesa. Omielo belo belo. Belo ga jako. Erokamano ne Mama Liam. Atoto. Yes. Ingi ote? In the meantime, man ka bende gi ote manyalo paro no pero no pero no pero no tap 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 kago tap tap. The scatter scribe no. Iluongo ni mbak ndalo mit matan an Fred Okoth Jakatolo aneno maber ka an Kisumu mit matan Musalin kaachiel kod Bedi J Koro. Gima duong' ni awinjo maber kabisa aketo volume malo kabisa mit awinjo Flavia Bude Bondo Kek wach maber kabisa ni mit matan Musalin kaachiel kod DJ Kolo. Miss DJ Kolo ne opar jo Bondo be obiro limo gi to ng'ama chulo. Oh, in the meantime, wan ka be gi engineer Wuod wach maber kabisa ni mit maratari aneno kanyo maber kabisa Musalin kaachiel bende gi JJ Kolo nyisgi ni gilala maratari hand chop Wuod Ruoth Wuod Rongo mano jalendo mang'ula wach maber kabisa ni aneno kando awinjo maber an ang'ama ohero gige jowetegi achiel kachiel bende wadhi e dala mar Kisumo wayudo ka Chief JJ kaachiel bende ka Tito ma bende Jairus Tito kaachiel bende gi Jakalo gi wach maber kabisa ni mit maratari umorowa kendo sama uketo belo kanyo monego bed ubiro chiemo mana e oda. Ero. Di transport go to ng'ama de nyalo. Jokoro gi juong wadhi e yueyo matin, wadhi e yueyo matin kwaduogo to belo number 1 lwar kuomi maratari Minamilo oseikore kendo odwa kele mokuot maber. Kik idhi mabor. Nyakwara Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudri koda Ochieng' Emmanuel e chenro mar Ang'ichwelo kaachiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo kendo lueyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony maggi ma gintiere godo mondo mi wagol odok e iti. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, mabiro miyi sigana mag thuondi Luo, jogo mantie, mago ma gitimo to kod mago mane gitimo e kinde ma okalo. Kik bayi. Ndakuyanza lilo, lia lilo, ndakuchama lilo, lilio. Amedo paro ni kidwaro yudo thuma mar Alilo kaka Skiza tune mari D star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Kete mana ka. Donjie piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfros Okinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Machiegni kendo nyoko mga jwang' kinde mokwongo mar mbak ndalo kabende maendi en kinde nendo ma bende wakuodho godo piny abede ni in dayo in miyo in rawera kata mana kwaro mantie pacho wachopo sama koro adwa ni ikaw remote ma mari tikete e wang' jowi mar Ramogi kaka janyuol kaka rawera nyalo bedo ni sani endi bet idirie matin intiere goeko mago mag menyo koni gi kocha ang'isi ni dak waweyi oko ikaw akawa simeni ti download Citizen Digital app sama koro wantie yamo chenro moro amora e wang' jowi mar Ramogi dak bayi kata matin. Julius Wuod Migori nooro salamu nyingi e studio ka wacho ni Asante mosna mina Jaku kod Lin. Asante sana. Yes. Mamor kabisa. An be aneno ka ote moro kanyo odonjo maduong' ma special. Mano mar min piny. Ero. Owacho maber watching Eh, all the way from the office. yes. Ong'eyo sani koro min piny ofis mabe duong' kabisa. Owacho maber kabisa ni Musa kanyo ka an be an achiel kuom kuom jobelo. Omiyo wariemba ne modho. Nyiego! Kuome. Aha, mana kaka wachoga pile ka pile nyakrom gajwang' belo kata kuoth mineno ni endi nigi chikege adek motegno. Namba achiel ochudo, namba ariyo ochiwo puonj makende. Namba adek, mama namba adek belo wuoyo kaw gima nyageri. Manyalo baloni kamoro, an nyathi jungwa onge loya. To kotami ahinya, kachif Agwanga Jarusinga. Florida, e kumidhi bae, mondo ine kaka inyalo yudo resruok makende. I do this. Yes. Wawachoga ni sikul ber. Kabisa. To kochopo kuma koro janyuol opuonjo nyathine adier adier, to nyathine bende Nyasaye oneno kaka yawone yo, to odhi oyudo tich maber mondisore kod somo ma bende janyuol notere godo sikul. Yes. To bang'e iyudo ni nyathi manipuonjo koro chai mogik oneno ka ing'ama ofuwo ma gima onego bed ni iwacho mbele ji kata e lela onge. Nyathini achiel achiel niendi be ema seche moko kawo nyaka luth goyigo nikech owacho ni after all babawa ma bende nokodhiga kata mana sikul niendi. Yes. Ang'o ma wanyalo wacho ewi nyithindo machal kamagi eki? In iriek mohingo janyuol. Lin. Wanyalo go koko mang'eny lakini gima nyaka wang'e. Nyathi ok dang' chung' achung'a odiochieng' achiel to chako goyi. En gima nineno chon to ni no, ni, ni, nokiloso. Iwinja Lin? Ok dang' achung' achung'a bukra chieng' moro achung' tachako go babwa. Mana ka nadongo to babwa neno gimoro kuoma to noko kwer. Okay. Nyathi chako go chon Lin, kachako mol. Ikwere ni a a kanyo to kik idhi to ochako puonjre mos ni kara mae ok dwar ma tidwaro. Ma to ber, ma to rach. To kiweyo aweya kosedongo, ibro ae ni rach, ibro ae ni rach. Kibro goyi, kendo ibro yoki maber, mana gi nyathini minyuolo. Ibro yoki sasawa. To ber gima ber ka nyathini ng'isi ni fuwo nikech nokisomo. Koro onge gima onego bed ni iwacho e lela. Ok ber lakini nyithindo wacho nikech jonyuol omiyogi thuolo mar timo mano. Okay. Idhi nade mama? Adhi maber. Nyari? En be entie. Ongima. Okay. Yes. Aneno ka tindo pong'. E opong' to pod abiyo. Pong' no to ok lich e mbele na nikech an ema anyuolo. Pod abiyo. Manyon piny. Nikech an ema anyuole. Ok nyal duoka, to an be aduoko. Duoko to duoko. Jaki, ah! Iwinjo aila go? Iwinjo aila kaka wuoyo? Tisiko ni mam, ah! Aila gi moko, ah! Nyathi mimulo maber komuogo, kakuno omuogo. Ah! Jaki, am, iluonga. Kech ong'eyo ni idhi mule matin, kakuno omuogo matin. Imulo itegi ni chal nade, chal gi mar baba koso mar mama, ka mar mama chal koda, anuoyo ni mathin, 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 gibiyore. Kasto gigedre matin, kasto ong'eyo maber kabisa ni janyuol nyaka tim nade, luor. Chon cha an nyaka sani pod a believe ni babwa pod ok anyal mulo. Nikech kata sani kata wang' ma samoro pod ong'iyago. Kopima. Oneno nyalo bana. Nyaka e The same to my mom. Kech an akadongo ngima mar mam, daddy, at ngima notama. En ngima mar, mano titimo ang'o kanyo? Ish, brr. sa. Ochalo military camp. Eh, chala chala kamoro matin manotama. Osiepa, gimoro amora katimra time anda luor. Kech ang'eyo maber kabisa ni macha janyuol, at the same time nan gi right mar timo nade, mar mula. Nyithindo miluongo dadi kaka ne Kolo wacho ni ok noko ok nokony yath kapod tin, ok odole. Iyudo ka nyathi kawo kede nyithindo masani, kaka koro nyari ma Milo. Ni dadi obedo go mbaka, to Milo dhi kawo oluth kuon, ni biro gogo wi dadi ni ndang' ndang'. Ni tinyise ni we go dadi yawa. Bing'e ni mano dadi, we kik igoye, ang'e ni obiro weyo. Ogogo kor dadi. Chong dadi gini gi. Ogone nding' nding'. Mano e kama nanyisi nyathi kawo pala, ni nabiro ng'ado wende, abiro ng'ado tie longi. To ong'ado adier tie longo, to ong'ado adier tie longo baba gi. Ni kik ikwere, Kik obiro ikwere, ywak. obiro ywak, kik ikwere. To ong'ado kata tie long adier. Abiro abiro gai. Ing'e ni kendo mon aila go, winj duondgi. Abiro abiro gai. Abiro gai kanyo, abiro gai. Ok ogo. Wan macha cha nok wach ibiro goyi. Ndik, ei, yawa, atimo, atimo. Koro kichikri gima ni mulo ni, kare en gima rach iwe sande oko guogi timo nade? Guogi nang'o iluongo ni in kanye? Ni an e yor bi ane. Ineno? Eh, ineno? Dok ni kade, ai, ineno? Ni eh, ang'o? Sande ang'o matimogi? Guogi nang'o? Ii. Guogi nang'o? Wach mano guogi nang'o? Kibach guogi nang'o? Ah, guogi nang'o? Ii. Guogi nang'o? Ibiso sawa. Awuoro wachno. Bende ni endi achiel kachiel nyakwar Mugajwang' oterowa gwenge mago mag Suna. Suna kaendi warado koda wuod wegi miluongo kanyo endo ni Ongogo. Ongogo mineno ni endi en rawera ma bende nigi higni 39. To Ongogo nonyuol nyathi mariek. En mana ni wasasi mek Ongogo ema nowe sikul gi diere. To koro janyuol, to mana kaka janyuol wacho ga ni oda nyathina amba dwa ni som matek kamak mana ni at least nyathina ni mitoko donje e dalana. Chieng' nigenna kata ot. Kopogre gi mano, chieng' ng'ambe ne kwanya kaka achiel kuom jonyuol motimo ang'o motero nyithinde sikul. To Ongogo dhi o perform maber kabisa. Sama ne jonyuol wacho gi eki nikech wuon gi nowe sikul gi klas 2, min gi to nowe gi nasar. To koro gidongo adonga to ginyuolo nyithindo ma pachgi liw saidi. Ongogo Nyasaye komenyone, obedo CEO e kambi maduong' Nairobi ka. Ongogo koro olokore ni koro wiye tek. Ongogo ok mak sime. Sama ang' odwa wuoyo kodu to be emogochonue. Ote be ok oduoki, sana sana ote mag pesa. Ni yo, adwa ni iore pesa mar cham. Onyisou ni un to pesa no un unene kanye. To social media Ongogo tang'o lifestyle, flashy lifestyle. Ma entie gi geche madongo kidogo kendo en nyaka gi kalapapla. Matin tin bende en nyaka gi ladies. En mielo ng'anene to 24/7 chieng' ngeso ka ngeso. Ongogo kodhi dala to ok onya bet piny ni baba gi wuoyo kode kata mana 2 minutes. En ochopo ga dala ochiwo gimobirogo. To ka wuon gi onyise ni Ongogo an gi wach, adwa ni aketi piny mondo watim ang'o, wawuo. Osiko mana ne wuon gi ni ng'ama ofuwo manowe sikul gi klas 2 tawacho go nang'o. Min bende kotemo ni loso kode, osiko mana ni to koro ma, afadhali fadhe dowe gi klas 2. In koro mani we gi nasar. Binyalo kata wacho English kata kizungu mochimo yo. Omiyo an ng'ama nyalo reason godo kae bende kang'iyo maber wuon. Onge. Chieng' moro gibedo gi chwanyruok moro matin tu. Nikech wuon gi nonyise maber ni ok ohero tabia ne mar wuotho gotieno nikech jonjore nitie kanye e kor gweng'. To odonjo ne Ongogo marach, okawo luth, ochako rodho go wuon gi, ma wuon gi opo kolwar piny ogo wiye e kor ot. To kanye kuma koro owad go Ongogo ma bathe nowinjo wach ni endi to immediately odhi dala go Ongogo. Kodhi dala go Ongogo to kongo chopo kacha cha to kongo penjo mana ni Ongogo ni ere. Tigo wuonu nang'o? Ameno chakore. Atho this, sama lose kodi ni, jonyuol mag Ongogo nigi dang'ni maparo nikech number 1, nyathigi ni endi ochayogi. Number 2, Nyaka nogo wuon gi pok odok dala. Namba 3 ok yude e yo moro amora ong'we yamo. Onge kuminyalo yude ogogo. Ere kaka wanyalo rieyo nyithindo matindo e adhodhes? Erokamano Mina Milo kuom kelo belo ni. Ma belo man gi puonj mang'eny ahinya. Adwa mana nuoyo kaka achako wacho chien kanyo ni nyathi chako rie chon. Nyathi rie arieya chon. Gima rach no ichako neno chon kuom nyathi. To jonyuol nitie jonyuol ma ka koneno gimoro kuom nyathi en o ignore. Ignorance en tuo maduong' kabisa machando sana sana. Ignorance en tuo maduong' mohingo kata malaria. Nikech kise ignore gimoro matin kuom nyathi, nyathi dongo gi gino. To kosedongo, jo Kiswahili nowacho maber ni samaki mkunje angali mbichi. Rech inyalo mana dol kapod Kapod ong'ich. otin. Pod num, pod ong'ich. Iwinja? Kosetuo, kisewang'e gi mo, di kunje. Ok di, ok, Ah, otek. obro tur donge. Omiyo nyathi be kosedongo ne kidwa loso, ok nyalre. Ema ibiro yudo ka nyathi koro ting'o beti, obiro chadho ji e dala nikech janyuol noneno timbe maricho kuome to noling'. Nowacho ni ah, nyathina no kimulo to oh, atalia, ukimkataza hiyo atalia. Welo mana kaka mina Jack wacho, welo biro e ot, nyathi ting'o gimoro ochako chwoyo go wendo kama ochwoyo to ah, ah, usimkataze, mwache tu mkata, usimkataze atalia. Nyathi kawo lwete osoyo, oluto lwete e chach wendo to ok ni, to ni ok kwere. Ni mwache tu, mwache tu. Mwache mane? Wacha no ema biro ketho nyathi mbele kucha. To kendo biro bedo ni mapek nikech iyudo ka koro ok inyal control e ng'ama duong' en gi tike. Onge gima To pod ikone. odak e odi. Gi tike no. Obiro kendo gima ikone kaka janyuol koro ok owinji nikech donge nisemiye thuolo machal kamano. Nisemiye thuolo. Obedo ng'ama wiye tek, onge gima japuonj kone, onge gima chief kone. Onge kata gima jirani nya kone. Ino into ka minwa onge gima nya kona, into Into in tinya ng'a? nyisa ang'o? In u ka u. Ka chief. Yani in kaka janyuol ibiro siko mana ka chief pile ka nikech case bang' case ni akia ni gwenda moro olal ka, olal ka. Akia ni dienda moro be. Suruacha ng'awe tol ka odhi. Longa ma blue cha aneno ka wuodi orwako. Ni an nyathino otamo wang'a. Otamo wang'i nikech niweyo. Nineno tabu no chon to niweyo. Niling', niwacho ni o nyathina ni okwer gimoro. Ero koro okwero chopo nyaka e dhoodi. Kendo dwa sandi proper. Nikech in dakika matin janyuol moro osechopo ni nyathini akeno timo ang'o. Dakika matin jirani ochopo. Dakika matin japuonj gochoni. Ni huyu kijana wako amepiga mtoto mwingine ameng'oa macho. Sama tin chief gochoni nakutaka kwa ofisi. Gima tin ma inyalo loso kapod nyathi dongo lin, dwa miyi tabu sama owinjo bed ni ichamo pension ni mos, ichamo pesa ni mane ikungo. Ichamo pesa tiywak nikech nyathi sandi proper. Janyuol los gino chon kapodi. Nyathi nyal, ineno sama nyathi lin, sama nyathi chako mol piny. Sechego emichako puonje nyathi. Kodhi mulo gima chalo pi, ah, dadi, wacha. To ng'iyi to fwenyo ni, ah, kara mulo gini rach. Kodhi mulo gini, ah, wacha. Ibiro yudo ka koro kodhi mulo gimoro to obiro ga ng'iyi mondi. Ok, eko ne ka be idhi kwere. Koneno kok ikwere to wacho ni, ah, ma to koro sawa. Nyathi dongo ka ng'e ni gimoro amora ma janyuol wacho ni rach, ok owinjo bed ni atimo. To kiweyo, ah, idhi chulo mbele. Tieko. Yo, atoto. Jatich Nyasaye. Nyithindago. Ah, gombo boro wang'. Nyithindago. Imako barine. Nyithindago. Ah, go mabor. Wena uro chieng'. Ochieng' ang'e ni ulaw, kendo chieng' nigi lwete. Nyithinda ga chamo go rabuon. Wena uru nyithindo. Weuru wuon awigi. Ing'e ni ma tinyawo gino ma nyathino be winjo. Ing'e ni bo winjo nyithinda go. Ochieng' ero gocho, ochieng' ero gocho, ling'uru, ling'uru e ot, ling'uru e ot. Ala, wuora. Kwaru. Hey! Ang'eyo nyathina, in ka in go tikelo. To mano ng'ama chamo msara pile ka pile to ok mi kata to pod opako ni kwara, wuorwa. Ada wuo kuom nyathi ma koro pok odhi oko. Owuok ka ni koro tiyo. Mano to ok adwa nawuoye. En to ok adwa ni mondo awuoye nikech mano nyathi mong'e maber kabisa ni gima omanyo en kuong'. Meru gi wuoru e the first people monego bed ni ikuongo ichako kasto idhi e od Nyasaye. Iwinja? Ing'e maber kabisa ni kama iaye, kak Nyasaye emotimo. Iwinja? Koro at least inyalo kawo achiel mar apar ikelo ne Nyasaye, to at the same ma, pesa mo matin miye baba ng'udho ni ola olaw kaka nyathi matin. Mano ng'ama tiyo makoro makoro miyo. Bende dhako nyalo tami matweyi. Mano pok ma dhako to mano ok dhako. Ma koro en wang' teko. Dhako ok dhi e msachi. Mano gima ang'eyo. Misachi en misachi ma kopo ni konyo jonyuol tikonyo. Nyithindo ma konyo jonyuol ok kony ok ni dhako otamo ng'ane. Ni kia ang'o chi wuoda ni otamo wuoda ni mondo kik konya. Mano miriambo. Wuodi be ok dwari. It's true. Ok odwari. Very true. Obe wuondi. Ok inyal wacho ni at least koro dang' sani koro ne ok nyal konyo mama gin because of dhako. There's nothing. Nitie marupurupu ma kata kapo ni msara okawo moando mokete bade bade ong'uonje omako nyaka ATM en emonindo go e wiye mago gik ni to koro kolo chiedhi ha to odhi owuodho te to go opogo ne kolo mare mopogo ni matin okaw iduoki koni to nitie marupurupu moko mathindo be nyalo yudo Omiyo nyathi ka wacho maber kabisa ni ok odwa konyo nikech dhako otame mano nyathino be ok dwar gi dhako no te. Mano adier. Second to that, nyathi ma nyako nyalo wacho ni an chuora ger. Ma kopo na aoro ni pesa to dhawona. Miriambo. Ba bako dhako. Ha? Ha? Dhako, ng'ama iluongo ni dhako. Jasiri. Mong'e maber kabisa ni wene siling 100 kawuono to madho nyuka. To kano 100. Ichak iwe 100 kendo kiny to chamo chak modong'. Teko kata to duong' 200 to kawo min gi to ndogo tata mama irido gimoro. Don't joke. In be ok idwar mamau, ok chuori. Idwar jonyuolni. Nyathi maber kabisa ma koro ne nyithindo matindo mapok okaw kata mapok odhi kamoro. Please mondo irit dalani kaka koro kes machando jogo ni ng'ato go wuoro, wuoro ok dimul. Baba janyuol en ng'ama oluoro. To ok en janyuol kende. Ng'ato ang'ata maduong' ni mondo idag aming'a e piny ma wantie ni, luor janyuol. Tiluoro ji te, ok kata mana janyuol kende, ni mano janyuol kende. Wan chon lin ka wakwayo kata ka wamoto, wamodo chiend ng'ato. Jaduong' cha ne ketowa piny mondo ninde piny. Kaka nwanindo mara wiwa nie lowo te. Omre be ka yo kalumbi ni, mar kalumburu ni. Okia okia oboka boka boka ke ng'ama ogoyi ondika wachwede ochwado kanye nitimo ang'o wuochiende ninde piny Boko rodhi. To sani muli amilo seria nitie an gi advocate awuotho gi chief anyathi gi chief anyathi gi sirikal anyathi gi soja abiro ng'eyo ang'a amilo be winjo obiro kolo abiro ng'eya ong'e kuma aye gamilo no kapidhe ong'e kaka chiemo emomiyo ka nyithindo mang'eny sana sana oh, single mothers yudo ka keny gi samoro gwenyore kaluwore kod yudo samoro yudo ng'ato to kech nyathi ok orito yudo ka ng'ato yudo biro neno kata mana ot nyathi kawa akawa mipira go aga dho ng'at mikelo adier wendo mikelo mondo obi one odi ma wendo wach ah kama igoyo ma ji go bira dhogani ae gi dhoga moro Mtoni okawo mpira. ogoyo ndi mar ng'atino ndi ndi ng'ano be duoko Ok chak duogi. nyathi yiero ne nyaka wendo mikelo adier ng'ama igeno ninyise eh mama umepea wendo kubwa toa zingine Ni, ah, ng'i ang'iya owada ng'ato ng'iyo mos kolo ng'iyo mos wacho ni ah ma e gima dadago Ah, mina chako gi Koleus wache te. Wadhi piyo piyo e belo namba tuga. Chife ma rito ji e kor gweng' kacha cha ma iyudo ka nitie sida moro amora to minu kata wuonu ochimo ka chief direct. Chief ni to be kokoso en itere kanye? Ero koro en ema otatua makosa kata sitni matindo tindo gi madongo madhi mbele e kor gweng'. To ka dipo ni chief ni endi okoso, ok dichiel, ok diriyo, ok didek, ma koro kete ka gima koro mano timne motimoga pile ka pile. Chief koro onego bed ni itero kanye? Lin, chief ok en Nyasaye. Chief ok en Nyasaye. En be en ena dhano, koso be onyalo koso. Chief nigi jalupne ma nyalo handle case machal kamano. To ka tek, ng'ato ka ng'ato nigi jatende. Kata wan kae dong wantie gi jatendwa. Nitie levels mopogore opogore mag jotelo. Nitie kama ichakogo kidhi e next kamano kamano. Omiyo chief be kokoso ok ni koro en chief onge case ma minyalo yal kuome. En be iyale ayala kaka oyalo ga ji. En gi jatende ka tek to koro oluongo jatende ni ma chief, chief ma imiyowa ni ok dhi kodwa maber. Okwalo gwen e gweng' ka. Iluongo ne jatende. Atoto. Chief JJ. Yes. Ero en orito gweng'. To en kokoso itime nade? Gitieko ne sirikal bade bor. Ineno bade mabor no? Nitie kar ming'ade godo. Ineno sirikal mineno bade bor no? Nitie kama ing'ado gi go gin be. Mana sirikal bade bor. En bat mabor mata badno kwelo, to en bat mabor. Kata oi, to en bat mabor. Bade bor, sirikal lach. Bade lach ithin. Ithin, sirikal bade lach ithin. Lin gima duong' maber kabisa ne chik ka chik kamoro amora mokete ji. Kata obed e sirikal. Iwinjo kiwacho ni ng'ato otimo tim ma kama, to just ka koro ikawo ne okang'. Nyiso ni ng'ato manyo haki mare. Nyiso ni en be nitie kama lo bende chal gima at least loye godo. Ma kotimo gima rach itimo nade? Ihande go. To koro mano e gima twe. Nyiso ni nyaka odhi e mbele court. Ma en be owach gima at least notimore nyaka jar cha. Nyiso ni chik mineno oketnwa ni ok oketne wan kendwa. Oketne ng'ata ng'ata. Ma tunjo kata mana debed ni at least ker nigi power. Nitie gik moko ma ok onyal timo. Because nitie tim manade, chik motime nade, chik morite. So there's a law for everyone. Yeah, even my husband, whether you are chief, badi bor, nitie kama badi nyalo bedo machiek. Obor bor manade magara gik moko timo ma badi bor, bade lach. Olach mane. Yeah. Olach nang'o? En olach nang'o gik moko rume gweng'. Jatong'e. To ji kuodhi. Meloni endi achiel kachiel nyaka wajwang'a oterowa gwenge kumago ma Kisumo, kumiluongo ni Chichomer. Kisumo Chichomer kaendi warado kod chief ma bende ok wabi wacho nyinge. To chief ni endi sana sana wachore ni chief ohero tiyo kod mond liete e yo marach kaachiel kod nyithi kiye. Chief ni endi sana sana tiyo kod jogi eki e yo marach nikech chopo kuma gionge uweso. To chief iyudo ka seche moko neno kaka nyalo konyogi koni gi kocha kaluwore kaka chief bong'ere. Adhodhes kaachiel kod Mina Jako. Ochopo kuma koro chief bambo nyaka nyithi sikul ma gin nyithi kiye to kendo thiano ni kuma nyithindo gi nyalo tere onge nikech number 1 okonyogi e yorno endo mano mar chulo sikul fees. Number 2 seche moko weche madhi korka chiemo odhi nyaka e utegi to kosedhi e utegi nikech ing'e ni chi liel nitie kacha cha. Imagine iriwi gi nyathini, chi liel gi nyathi kich e otanda achiel. Ochopo kuma koro jogweng' koro amua ni enough is enough. Osewuoyo ewi wachni to kata okang' mosekaw kata dichiel onge. Tim machal kamaendi pod dhi mbele Chichomer ka bende chief to pod orwako uniform kendo en nyaka go ofise to pesa bochamo miso dwe ka miso dwe mar chief. Kochopo kuma koro nyithindo ema koro kelonwa weche gi eki e kom duong' mar belo. Magi nyithi kiye, magi mond liete, ma chief tiyo godo e yo marach. Ere kaka wanyalo konyo jogi eki? Nikech ywagni to koro obedo sana. Nitie joma koyudo telo to tiyogo marach Lin. Ng'ato koyudo teko moro matin, ohinyogo ji. Bedo chief en gima ber sana. An anyalo paro kinde, an ing'e ni anyalo paro kinde mane chife ne anyalo wuotho e dala ka dala. Ni chief dwaro gweno. Timiye. Mago kinde mane okalo. Chife ne ger sana. Chief ne nyalo buogi marach ma kata kuon ok dicham. Iwinjo ni chief biro e dalani. Idwa gwen. Ah, mano onge onge kwe. Iwinjo ni chief jeje biro. Ah, kwe onge. To teko mi ma imiyi gi sirkal kata gi jopiny Yes. en gima ber kitiyogo mariek. Wek tiyogo kihinyogo ji. Obed tich moro amora kata tijwa ni lin. Yes. Ok dang' wabed kae ni koro wahinyo ji. Ni ka msanii dwa biro kaendi ni koro iridone ni nyaka ichul. Mano watiyo gi tijwa ni marach. Ni nyaka Iwinja? ipang parade Ni nyaka ne ipang ladies. parade ni ladies ka en jathum ma ladies nyaka iti nyaka igochna gochna mondi. Eh, kaeto waradi. E Udhi kibira uywe mondi malo. ka. Ah ah, mano gima rach. Koro mano tiyo gi tich marach. Mano itiyo gi tiji marach. Iwinja? Itiyo gi teko ma in go marach. Wuon kambi omiyi tich owacho ni Koleus gi Lino nyalo. Kendo ginyalo chwado gin gi Mina Jako. Yes. Ginyalo aweyo aketogi e yamo. Koro koseketi e yamo ichako tiyo gi ji marach. En gima rach. Be ok idhiga mabor. Eh? Chife mosetimo mano ok dhiga mabor. In kaka chief omiyi location mangima ichung'ne. Ji te ng'iyi ni gwend ng'ato olal, ng'ato biro iri. Ng'ato akia ni okwalo puoth ng'a, ng'ato biro iri. Akia ni ji oyware ni dhiang' akia ni ochamo ang'o, ji biro iri. Mano teko maduong' to wek tiyogo marach. Ineno mon kiego, ging'iyi ka gima ging'iyi ka ng'ama nyalo konyo gi ngimagi. Ni chiemb kony kobiro iparogi nikech in ang'o? In ruoth. Ging'eyo ni ruodhwa cha bro parowa ka chiemb kony obiro. Obro parowa ka nitie basari moro. Ka nitie kony moro ma sirikal dwa golo, ichiwe mana kokalo kuom ng'a? Chief. To koro kosemiyi teko ma bila ni chief yawa. Ang'o ma koro idhigo ir mon ma wach ni mon ma chuogi nosetho? Eh? Mano mago mond liete. Mond liete. Gi nyithi kiye. Isando nikech in gi krauni, in gi uniform. Uniform no be nyalo kuong'i ndi kokitang', nyalo kuong'i marach. Teko ma in go no chief, tigo mariek. Bed gi hera, bed jaratiro. Bed abeda jaratiro. Ma ka kes okelni, ok ni cham asoya ni koro ikawo pesa koni, tideyo ng'ato koni. Ideyo ng'ato. Pesa ikawo koni, tideyo. Ing'e ni chife be imiyoga polise moko ariyo marite kanyo. Koro polise go mioro ni dhiuru kaw ng'acha obe. Nikech osemiyi pesa, tiyo gi bed abeda jaratiro. Ka kes obiro, handle case gi hera gadieri. Yes. Ka ng'ato timo makosa kata en ng'a, kawne hatua. Kawne okang' madwarore. Wek tiyo marach gi nying mar chief no, atieko gi kanyo. Atoto. Yes. Yes. Please, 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 please. This is just going to everybody. With the power. When you are with the power, that is your power. Somebody or some people does not need it. Huh? I need water. Zero. Not power. But don't use that your power to kill others. Yes. Yeah. Don't use it. Let me talk in English. Speak In up. a while. Look at the Speak. camera. Let me look Speak. the camera. Speak. Look. Don't use this more than power to kill others. Some need flour. Some need oil. Hello. Some need salt. Water. Some need water. Don't joke. Hey. Because you are a chief. Kizungu kubwa. Who is you? Who give you that more power than has? Hey. Are you there? I'm there. Are you there? Atoto, wach madwa nanyisi osiepa. Hey. Oh, kaka kolo wacho adier ma Nyasaye. Nyasaye komiyi telo. Yes. Okay? Ng'at maduong' mwaluoro. Adiera thumbe ywak no sana, osana molo lweny. Osana, osana molo lweny. En e kingi. Maduong' molo gimoro amora duto. Nyasachwa e orumo duto. Ni musalaba tere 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 orumo ang'o? Duto. Nyasaye nyalo timo ng'uono mamiyi power. Ma kata kaka nwa wacho, ochiwo good example. Nyasaye chier kata medias moko modong', kata kuond moko mag tije ma ji. Adier adier ichiwo pepe. Pepe chiwo. Ichiwo- ichiwo nang'o? Ichiwo gi kiling ling modak apanda. Kendo gin jo ka jok mosechiwnegi pepe duogo lando. An notimna kama, notimna ma kaka ok ogolna gini, notima kaka otimna ma. Omomiyo ka wachiwo this chance, Nyasaye nyalo miyowa parties mathin kaka koro miyo samoro luongo wa sani kagi. Ni masani ma mon kakolo. Wasani machuo. Kalin. Made. Echo iye kocha. Mano en gimoro ma ok owinjore. Nyasaye komiyi teko moro matin, please, uyo par nyathi kich gi nyathi mama ma chi liel ma gar kuong' lilo. Mano onge kata geno kata mana dala ni ketho already. In be onge future. Inyalo bedo e pap for a while, but toke idhi gowo nang'o? Idhi gowo nang'o? Idhi gowo gi muodo lak ka ji ywak? Ing'eyo thoth kuonde mang'eny king'iyo kata koru kuonde ma sirikende moko ne nitie mane nitie mag gweng' mane ji noluore ji be ineno ka tinde mierego nigi dhano gin gundni jomoko bedo ka dis yudo mana ma be mano paro ni mane wuod ng'ane because nigi tiyo gi power mang'a marach. Ti gi power maber ji te papi ne ok ochuno. An anyakwar chief. Chief maduong' kasto bende anyakwar anyar gi soja. Achako akalo chief ni nadhi malo. Achopo kanyo giko mar belo nyakuronga jwang' akawo pina niendi achiel kachiel abair DJ Kolokol Instrumentals eka otero akawo chopo sama. Erokamano nyakuronga jwang', erokamano mina Milo kuom kelonwa belo mamit sana. Judith aneno ka nitie Utawala, Celine Dion wacho ni ayie kodu ahinya kuom belo mukelo kawuono nini. Nyakuronga jwang' ni kawuono usebedo kukwayo ni wanuonu gimoro mamit sana ma nitie wasanii manyocha okelo mamit sana to ugombo ni wanuonu nikech kalure gi ote mana useoronwa kaendi wadwa nuonu kawuono msanii kata wasanii ariyo maliet sana, lakini gi sani ochopo sama koro. Ochopo sama koro. Ago erokamano ahinya nyikwa Ramogi ka winjo belo mabe okituka makare manyalo tiyo gi tigo kaachiel bende gi Collins kaachiel gi Lynn omiyowa weche makare. Abiro ni mondo awuo kuom gimoro mathin kabisa dakika manok miya iti kata bende ket gima itimono piny matin mondo wapuonjre mana matin. Gari oriwo ji mang'eny kendo iyudo ka kaka ne oriwo ji mang'eny kabisa ma ok en kendi ma intie iye simbe nomi ji te. Jomoko nigi kopa, jomoko nigi gik moko mabool, moko ing'ado, moko be timo nade. Simu mari, kaw time ni, kata kata sauti mo mathin minyalo winjori godo. Onge gima itende godo ma simu ni, ukaw rech modong' no, ukaw rech modong' ukete mare free, ng'ama ogoyi. To wan e gari gini ok ochuno, wan gi rech mogol e nam. Omiyo we nyisowa rech moket e fridge. Iwinja? Ai, chakia mano. Ji nie kanisa di ma Nyasaye kok ichak ibu. Jatich ng'ano osebiro kanyo, jachuo kuodo osebiro. Okuodo ni okuodo go magi, okuti go, mago okuoti. Okuodo go mago dalani. Dhok dhogi. Ka wuok oko tidhi go simu mos. Weromo wagi som. Bas iyudo ka ng'ato ng'iyo TikTok. Owado nyiero go mali giro miyo papenjo gini. Eh in emine. Owado kike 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 nyiero ikalo wau. Ibi nyiero ei gari. We rudori. Dakika matin to pok simbi ong'adi. Wich kod dong' ne ng'a? In owuon. Wasayi. Simu mari. Duok volume chien. Ng'i kama inyalo nyiere gi simbi gi kama inyalo goye. Please, please. Mondo wabed jok moko man gi luor. Jomoko nigi dang' mar paro, jomoko bende onindo kech. Ma kinyisogi gweno ma pod nie firij, monego okaw simu no go e it. Onere. Citizen Duka, the home of discount. And month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege wake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakwar Ramogi Ajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakwar Ramogi Ajwang' Friday supuzo wake saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyaka sani ok anyal wachone ni tini an. Ni an ok an osiepne. Alokra babedo nyieke. Achogo nyamwalimu weasunge mama nyaginera emano nyauyo mako kiri makirni ah, Karoledi nyaro jija Akwena chak thum majaber nyiri nyauyawi Akwena chak thum machogo Akwena chak thum majaber nyiri nyarodongo Akwena chak thum manyakwaya Kakoro wero mama monywalo ledi nyauyoma Karuwe asungi e waya Utawala Studio Kakoro sungo mama monywalo ledi nyauyoma Karuwe asungi e waya Nyithiwa jogi chiwa gadier otieno na wer mama Karuwe adhiali e ngolo Javan Tolo Makonano Niyawa jogi chanda gadier otieno na sungu mama Karuwe adhiali e waya Uyo monywolo nyiri mabeyo ahinya ikokiri Uyo madongo beyo mokalo Uyo monywolo nyiri mabeyo ahinya ikokiri Uyo madongo beyo mokalo Georgia Okech ineno na Pamela Obuya Zawadi Fisher Nyarasembo Europe Tours Mama nyako kiri masunge waya ni nyako piyo Atieno miyo malong'o mokalo Mama nyako kiri masunge waya ni nyako tanda Atieno miyo malong'o mokalo DJ Kulu Madini bedi nyiri mabaya landa nyako kelo Mama dini wita e bunge Wakili Nyanyakach Madini bedi nyiri mawuotha wuotha nyako piyo Mama dini timo abosho Madini bedi nyiri mohero pesa nyaro jija Mama dini uso e boma Mama ting'a ich e dweche ochiko minwa luori Mama weya dhiali e ngolo Mama ting'a ich e dweche ochiko mama luori Mama weya sungi e waya Edwin Ochieng Jaber onyuolo chogo timoro oganda piny duto Adundo weya denge kapod angima Mano Baba Rashford Jaber onyuolo chogo timoro oganda piny duto Mama weya dhiali kapod angima Charles Ouma Emano Base Commander Mama Nyargi Waki na Le Grand Mode Phoebe ndani ya Barikiwa Studio. Ochieng. Banjo miya donjo masara. Jogo miya donjo wich lum. Jogo miya donjo wich lum. Jogo miya nyono bondo. Tomo miya nyono bondo. Jogo miya nyono Kisumo. Tomo miya donjo Kisumo. Te pesa ema miela chogo. Te pesa ema miela chogo. Te pesa ema buda chogo. Te pesa ema buda chogo. Ne tumo miya ng'eyo ramoko ni. Tumo miya ng'eyo ramoko. Ne tumo miya ng'eyo wuod Phoebe. Banjo miya ng'eyo wuod Phoebe. Ne tumo miya ng'eyo akuko. E akuko ramoko. Banjo miya ng'eyo akuko. Ne tumo miya ng'eyo chali ndaga. Banjo miya ng'eyo chali. Tumo miya ng'eyo yawuoyigi. Immaculate Atieno. Banjo miya ng'eyo Isa. Nyabondo. Tumo miya ng'eyo Billy. Tumo miya ng'eyo Billy. Tumo miya ng'eyo Kewa. Banjo miya ng'eyo Ke e Peter Dua. Tumo miya ng'eyo Peter. Banjo miya ng'eyo Peter. To pesa ema ng'iewo ma chuny ohero. Emana Abraham opiyo chieng' banjo ema mielo wuod nyakosti. Nyakwar Saka aloro penje. Injinia Jego Nyachanga nyaloro penje. Sipna winji miya nyono thika. Agwena biro ni thum kitana dengo malich kawundhwe. Akwena biro kapachagala na mumo ka jowi wiye waya. Nichoga biro kapacha yore na mumo ka kwacho wang'e tindo. Akwena biro kapachagala na mumo kondiek pache richo. Nichoga biro gindo mana choga mumo matek rivanyan. Kweno wenda, to wenda, nyadundo wenda ema wera. Akweno pokna, to pokna, to donge pokna ema tima. Nyako chenya juoka, to juoka, chogo juoka ema ira. Oh. Ongati sirikal wuod Kanyapur. Imoso nagambe kaachiel gi bos mosiepni. Kawuono wero ma chunya dwaro, dada loso ni wer juogo wacho. Choga jalo ma chuny ohero, osiepa tungo ni wer juogo ramo. Fred Lastborn Jausenge. Majogi chunga malo kanindo mit namanyo kalam ei mudho. Nijuogi chewa malo kayula yom namanyo kitabu ei mudho. Brian Giggs jagorgo galo. Emmanuel wuod Atieno. Osiepa loso ni wer dier otieno ka piny okwe piny aling' lera. Jaber aloso ni wer dier otieno ka piny okwe piny oling' okwarana. Ah. Ma jogi chana gi penjo ga pile pile ng'ami wero malich ng'ani miya ang'o. Maestro Kothwo Nyandori. Asembo pacho. Osiepe chanda gi penjo ga pile pile ng'ami dhialo malich ng'ani timo nyang'o. Ochuna dwoko penjo nyithiwa ni love yiero ga kende. Victor Nyakwar Chiega Janyakach. Ochuna dwoko penjo nyithiwa mapenzi dwaro ga mare. Ambapo jaragumi neno na kwino nyaraera. Awero Jamal Malik e Generali. Jana nasungi nade kisungo chuda di chama duondo wudige miyala. Trevo mbijo nyakorgo kochapes. Apekwera kawacheli nade kida chuda di. Utawala Studio. Mukangati wuod Kanyipir. Baba Terry. Wapi Saitoti. Akuna teke gi freestyle, teke teke gi freestyle, pardon no. Teke gi freestyle. Mana wende no kanyo. Mana kanyo kanyo. Ero. Iweyo paro dhera ganang'o. Ero. Seche te asika pari apara. Ani ne midhera to inikia. Kuome. Duondo no to macha macha. Duondo no to ma. No. Oh, akiani yo. Donge koro wa confirm. Akwino kapok wachako loso, asom ni ote modonjo kaendi. Mafans wuoyo, ting'eni ka mafans owuoyo to who are we to say no? Ng'ato wacho ni Akwino you are on top of the game. Yes. Itieko chunya kabisa gi banjo. Thank you. Mir Madola wacho ni smart na kutambua sana Akwino. Ng'ato wacho ka ni boxer wuoda lego wacho Ramogi lera neno kawuok Nakuru mosna Akwino chogo mano jatenda nyako machunye ler kapisoko. Yeah. Okay. Gerald K wacho ni my queen in another universe. Omera en gima fans kabisa. Achieng Joyce wacho ni luku imeweza sana. Yes. Ging'eny sana ok anyal somo gite. To kata kamano karibu sana e Ramogi TV Akwino. Asante. Lin, adwa weni thuolo. Ka compare Akwino chogo mane wantie godo last time. Yes. Ramogi TV ka endi kole usieno mar mbak ndalo. Yes. Gi Akwino chogo ma wantie godo kawuono morwako black. Nikwa Ramogi Ajwang'. Pogruok neno donge? Pogruok ng'eny mar atari. Nitie. Kata mana kit wer, kata videos kende. Akwino sani to in jatelo mama kik wawuondi. Koro Akwino chogo Lin. in the house. Lin kik awuondi. Yes. In iwacho ni Akwino to inene mana e studio ka. To koro- Yude kuma koro goye live. Kawuono igocho Nairobi Akwino. Kawuono an kumoro ni Rongai. Okay. 98. Nafuata wewe. Haya. Akwino chogo ji mang'eny osebedo ka penjo ni chogo ni endi nyiso ni in e chogo dala u koso to chal nade? Anto an e chogo e odwa. Okay. An e chogo ma babwa kaka ne en gi mon ariyo. Yes. An e chogo e kindgi te. Akwino chogo en nyakanye. An anyasakwa Bondo. Kamoro ni Uyawi Beach, dho nam. Yeah. Ang'o miluongori ni The Survivor? The Survivor to koro en long story, but anyalo briefe matin. Inyalo summarize. Aluongora ni The Survivor nikech nitiere ajali moro manoyuda 2016. Koro I was the lady mano survive. Yeah. Ne wayudo ajali gi team mar Boyieta Udawasi. Yeah, ma ji ochiko notho, but an e nyako manodong' e igi kanyo. Yeah. Nyasaye ber. Wagone Nyasaye erokamano. Koleus, nitie pado moro mane ji wuoye, an ok abi ling' abo penjo. In penja penja an aonge wach. Pado mar juo kani. Very nice video. Mano nyaka mi kongole kanyo edo. Nwaneno ka in e nam kacha cha, lakini be ji wuoye ni video vixen. Pado mar juo kani. Ema bende wachore ni en Abra. Wachore owada onge loyo. To nyiswa mana machuok ewi pado mar juo kani. Kasto koro belo ma bende ji wacho koni gi kocha ni Akwino chogo. In the meantime sani endi nigi Abra. En adier koso? Nikech style miwero go thumni opogore gi kaka iwero moko go. Dong anto nyaka wach ni ng'ato nitie kata ng'ato onge. Koro mosebedo ka wachore go to mago to rumors. But sani to koro akele papelela. Yes. Ni an kod kode. Okay. Naywak neno japap to noduogo. Oh. Congratulations. Akwino, tiyo gi band osechalo ni nade? Yani osebedo nang'o? How has it been working with the band? Tiyo gi band ok osebedo mayot. Kendo otek ma kok in mana gi chuny tinyalo ya sana sana wan joma nyiri. Ok oyot kodwa ahinya. Gin challenges mage miyudo iye kanyo? Challenges mantiere ng'eny, but koro ing'e ni ada wacho mana ma important. Okay. Koro like awach ni kaka an ng'ama nyako. Adwaro dhi kata kwayo tich kumoro. Ibiro yudo ka director man kanyo onyalo yie miya tich, but nitie gima odwa nomiya, gimomiyo odwa nomiya tich. Ma ka koro gino ok ochopo kacha. Awacho gima osetimore na awuon, nitie moko ma sani ok gidwara kata e club gi. Ma kata aoro mana ng'ato ni adhi wuona gi so and so mondo ang'ad gate, omiya miya kanyagoche. To wacho ni wach Akwino ok adwa winjo nikech gima nodwaro ok oyudo. Okay. Koro mago osebedo ka chandowa mang'eny. Iyudo ka ing'e ni kaka joma chuo mago thum, joma support gi machuo opogore gi joma wan support ma nyiri. Nikech en kobiro kaka support wacho ni Akwino cha kata en mared kata ok en, but adwa support. Nitie jok moko mabiro support gi chuny maler. But nitie moko mabiro ko o target something. Ma kok imiye mano to lal. Then mar ariyo iyudo ka kuma wadhi goche, kaka an kanachako gocho, ji nowacho ni ok anyal. En osebedo mana kogo playback gi hizi mag siasa gi. Koro nabiro adok awacho ni I want to prove these people ni I can. Nikech nasebedo piny ahinya na chien kanyo nachalo recording artist. Mochuna mago nyaka show mar 4000. To an gi ji 15 machulo. Fare ni ka gimoro amora. Koro chuna nagolo pesa ofuko na mondo approve joka na I can do it. Jotugo gi ba I make sure na achulo gi te gi 4000 momiyano. Koro yudo ka 4000 to ok nyal kata ok ketna fuel. But nikech nadwa ni mondo jogo ong'e ni anyalo timo, nayie kawo fono. Koro sani nwatemo atema mwadhi, but wan somewhere. Watemo. Okay. Yeah. Anyalo paro kinde mane waketi gi pressure gi Papa Vic ni koro werane nikech ji ochayi e mbui kae waneno kaka giwuoyo. Wadwa ni koro i-prove gi wrong. Anyway, Akwino. Sani in gi manager. Nikech tije miwacho ni idhi manyo show to ng'ato kwayi gimoro mopogore gi kaka winjruok owinjo bed ni bedo. Sani in gi manager mari ma nyalo tiyo tije machal kamago. Manager man go, jatuka masungo no. patron ma pod ochalo kaka manager. Yes. Nikech mane manager mane nitie chien kacha ni nobedo gwengruok makare. Paul, watimo mos makende ka bende wantie kod ng'atni matin e yamo kanyo endo ni Mike noendo mano mar Aquino Chogo. In the meantime, DJ Koloko Instrumentals, aneno ka ote ng'eny kaendi, ji penjo kaendi weche mang'eny saidi, kumoting'o Irene Achieng'a. Ng'isa kaendi nyathi nyaka, please, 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 penjna penjo ni endi ne Aquino Chogo. Nitie nyathigi moro ma duoko ji marach e mbui. Onyiswa ni en kaka msanii mwaluoro kendo wahero kalure koda wer ma bende en owuon ochiwo. Be en gima ber ka ng'ato reply badly on her behalf? Mano nyathi ma nyako noendo. Mar achiel, mar ariyo bacha kaneno ni onyiswa ne ni be seche moko feel ga goosebumps sama koro ower kod jongolo mamoko nikech wang'egi sana sana jok mose hit nitie kaka gin giwegi gichawo ga nyiri ma bende koka biro e industry kaeni. Koleus. Erokamano kora koni sama pod giloso kanyo. Alilo Lilian wacho ni Joywa Joy wa Otacho dala mar Migori County ya mit, mit sana mosna nyidens mantie studio kanyo, asanti sana. Geoffrey Obongo mosna osiepa ma Queen Demno mit maratari, asanti sana. Cindy Steve Aquino, you are the best. Beryl Nadi, my best artist, napenda Aquino Chogo sana. Mary Mwalimu Akichien kae ka 2019 ka Aquino Chogo ene twist lakini sani Yesu e ruoth. Omeny Kerrington Ramogi TV, Aquino Chogo toyo chunya gi wer, asanti sana. Rani Arena, you guys look good. Thanks for the good vibes, DJ Kolo. Mosna Misa and Mrs. Onyango from Ugenya Masiro and my awesome sis from Mombasa. Amor neno Chogo mate, eh? Okay. Mimi ni Ashley kutoka daraja 2, huyo dem ameweza tu sana. Boxer Woda Lego wacho ni Linda Mugenya Kachi DJ Kolo ler sana. Mosna jatenda hapa ni manoto ase some chien kanyo. Lydia Gati Kolo mosna Aquino Chogo siepa. Celine Dakota wer mar juo kamita maradua. Eh? Owinjo bed ni indiko ni mita dua sawa, ahero wendno mam dhi adhiya mbele ber jipaki sana Aquino kendo gimor gi tich ma itiyo ka watiko nikech koro time ma wawang'wa Aquino Mike be okelonwa shida matin lakini oselose. Mafans magi inyalo nyiso gi ang'o kaeto inyalo nyisowa kaka iyudi e mbui kacha chande. Ka namba mar sim be nitie nikech ji pod bro chandi koro manager be nyalo tiyo tijno donge inyalo chiwo namba mar manager donge. Yes. Gima anyalo nyiso ma fans chien kacha ing'e ni notemo matek lakini iyudo ka ng'ato bayo ni wacho ni ai no ok inyal chon ipimo ga gi Lady Maureen. Yes. Koro iyudo ka igo chunyi miwacho ni struggle mar bende ok inyal kata mana encourage. But tinde words like magi onge kuma dhiye tinde onge. Okay. Aneno ka dhano oseyie kendo amor. Gimed mana jiwo. Onge ng'ama nonyuol gi gini. Koro ing'e sama ijiwo ng'ato cha to kata ni chunye ol. Iyudo ka en gi teko mar timo. Okay. Koro kudu ng'ama dwaro yuda. Namba na keto e page na mar Kuno we ang'adi ang'ada matin tu. Pole sana nyikwa wacho ni Ramogi kendo Ajwang'. Wadhi duogo kode bang' yueyo matin. Mike ni kelo sida mang'eny lakini kwa duogo to Midusa dhi make sure ni otiyo kode e yo makare. Kik idhi mabor, bed mana kete e wang' mar Ramogi. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Kupata wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Jakoro Mogejwang' tich abich ka tich abich kachopo saa 4 e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pas. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisewinjo nyakwara Mogejwang' abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonjo e ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje, isewinje kanye to oseti kode e yo machal nade? Kokalo e chenro ni endi e redio Ramogi ka watudore achiel kachiel ka wariwore koda Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno to en live band mochiek nyaka macha to ng'a. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Aboy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tiluonga mana ng'e ja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi gudi kete mana ka. Koba, koba. Hera, andhoga, adiera. Nayie kodi. Nok ang'e ni ninyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to okawo. Nyaka sani pod in ikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gima rach kodi en ni onge ng'ato ang'ata e piny ka mada bedo gi wat kodi. Oromoniti! Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokorgi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donge wach adier? Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. I am persuaded to grant the applicants time to conclude the investigation. Therefore, I will grant the respondents, I will order that the respondents be held at Kisumu Central Police Station for a period of 7 days to enable conclusion of investigation. Doho ma Kisumu ochiwo chik ni achije adek mitudo gi monjo seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi mondo dinegi kuom ndalo 7 ka nonro dhi nyime. Ma en gimoro achiel kende manyicho timre. Ing'e ni lwang'ni achiel modonjo e nyuka ok moni madho nyuka. Ikawo ni lwang'ni tiwito kucha. Omiyo lwang'ni ni wadwa ni wawiche wete kucha mondo wadhi nyime gi nyuka. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o osingo ne joket mwandu ni Kisumu nigi kwe kendo chenro mag arita kwe ni kare. Kwayo rais ma en William Samoei Ruto gi jo ODM Brigade ni giteme duoko tension mantiere Kenya e sechegi. Ok en picha maber ka ji igoyo agoya kila Moko pahali. kuom jodak Mombasa koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi tend kweth makwedo piny owacho mondo oduokie chien liet mar siasa ma gikoni osechako kelo midhiero. We adege ne wuoyi ma chuny ohero. Emano Abraham opiyo chieng' wuod gi miala. Emano wuod Nyathost. Nyakwar Sakaya. Injinia Jeff Onyatanga nyakwar Oledo. Osiepna winji. Agwena biro ni thum kitana dengo malich ka undhwe. Agwena biro ka pacha. Chumo juogi. Akwino, nitie gima Edward, nitie gima owinjo bed ni itieko kod mafans. To ng'ikruok moro omako matin lakini koro sani oler. Wachane koro ote mogik ne mafans kae to namba mar sim ka nitie ote ginene kaka iyudi e mbui be inyalo nyisowa. Ote mogik ne mafans en ni aherou kabisa. Meduru mana support Akwino Chogo, subscribe to my YouTube channel. Udwa yuda joma dwaro tich, namba mar manager na akete Facebook. Koro ng'ato ang'ata madwaro tich. Okay. Ogo namba no. E bio mar Facebook namba yudore. Bas, iwinjo kanyo akon magejwang' maler kik ichak penjowa kendo ni o yawa Akwino pok omiyowa namba. Ringa ringa e Facebook acha chande. Kidonjo e Facebook like, follow, then koro ing'iyo namba maler. Sana ma vipi? Gi sani koro odoni okelni jangolo machielo iluongo ni Freddy Ja Smile. Twende kazi. Iko. Aure Joni. Aja solo. Baby, you run. Baby, you run. Toti, you run it again. Toti, you run it again. Oh, Jaber, mama. Wuodo juni nyathigi lili jasongo dengo. E nyathigi Jessica chieng' lalot koro dengo. E nyathigi Jessica chieng' lalot koro dengo. Nyathigi Mary Molly kawuono ni adengo. Nyathigi Mary Molly kawuono ni adengo. Nyathigi Jobo Otieno mawuoyi. Ni nyathigi Jobo Otieno mawuoyi kawuono adengo. Awiri wino ma chuny oyiero toto. Awiri wino ma chuny ogeno mama. baby, yoro monita hero. Alando toto, yoro monita hero. Alando baby, yoro lilita hero. Alando toto, yoro monita hero. Nina timina deta heri yora. Timina deta geni nyasimanga. Nyathiga jibi, nyathiga riki, nyathiga jibi, nyathiga riki yo, nyathiga beauty, kendo nyathiga Lucio, nyathiga beauty, kendo nyathiga Lucio. Lando jaber, yoro mundita gen, yoro mundita hen. GTK Records. Nasungi nare nyathi jodonga baby, mi nasungi nare nyathi jodonga totoge, timi nare nyathi ka ocha mama, nyathi gi piriti ageni, piga chibita, nyathi gi lusita geni, awiri nare nyathi ka ocha. Again in her, you're GTK Records. Again in Timbe. Again in Timbe. GTK Records. Dundo Mura. Mika Tachimo, Africa Chatalosa. Yes, my Jawe, put a journey at Piggy. Just my Jawe in a Piggy. Tumani, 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 to mapenjo. Tumani no loke nyinga jera. Be tumani no loke nyinga jera. Tumani no loke nyinga nyathigieli. Tumani baba. Thum no loke nyinga. Apenjo karango. Thum no loke nyinga. Apenjo karango. Chieng no loke nyinga. Apenjo karango. Thum no loke nyinga. Apenjo karango. Tuma, tuma, tuma ni jara. Tuma, tuma, tuma ni jara. Ching na nema be karango ituma. Ching na nema be karango ituma. Betum no loke nyinga ba. Ching no miela ka hema hopija makori mielo ni. Ching no miela ka hema hopija makori mielo. Ching no winja kopija ka eli hema kora penjo. Ching no winja ka wunyandare. Ching no winja ka wunyandare. Prince ndamuinjo. Ching no miela ka wudkoni Musa jakadala. Ching no miela ka wudkoni. Tuma maya kote. Tuma no loke nyinga. Penjo thumu no loke nyinga. Apenjo thumu no loke nyinga. Apenjo karango. Thum no loke nyinga. Apenjo karango. Tumani, tumani, tumani jara. Tumani, tumani, tumani jara. Kenango. Koka. Udugenga. Benagere tumina. Tumbiro iwero mwalimu kothe Wudulande Fedi wudu genyanya tigiele atugiendo mana baba Jugi Ni Fedi wudu Natuge nyanya thigi natuge nyumana baba. Iwacho ni Tumuwero mwalimu osiepna mwalimu Okoth japuonjna yae. Tumuwero mwalimu osiepna Mr. Koth ma japuonjna baba. Luoro japuonj chalo kaka luoro janyuol. Ayudo kana somo siae nyathi gi Eli urugunja baba. Ayudo kana somo siae nyathi gi Eli. Iluonge ni Freddy. Jathum mokwongo ma winjo ka dendo mwalimu teacher. Josika sika ni mwalimu wa maths hapa ni wapi? Mwalimu wa maths hapa ni wapi? Ukiwinjo ka Freddy ja smile, wero mwalimu teacher malit kendo pake kendo dende thum. Karibu sana Freddy ja smile. Asante. Smiling ni chani en kiti baba. E kuma nyinge no ae. E kuma nyinge no ae. Okay. Yes. Anyiso ane machuok ni Freddy ja smile ni endi en ng'a, oa e gwenge mage. Eka inyiso mana brief ni ajawa ka endi sebudho kuom higni maromo adi kama. Freddy ja smile en jathum, mok jathum kende, en nyaka producer. Okay. An videographer. Oda timo photo shoot. Kendo on that kuma nachako go mana aduoga mako ne break en event organizer. Aha. Koro thum to nachako mana chon. School. E school. Yeah, ma in fact every school mana attend and mana miyo skundno dhi for music festival. Yeah, nikech namiyo jopuonjre realize ni kara wan gi joma nyalo timo gigi. Koro ne gihaya naga bunde nikech skundwa ne onge bunde. Koro eka kachopo high school the same thing. Mana bedo prefect as a clubs and society coordinator kendo entertainment prefect nyaka high school. Kuma nying mar Jasmine koro noaye e school nitie japuonj mane luonga Mr. Smile. Koro Mr. Smile noyudo ka luongra by then Freddy J. From mane nying Papa J. Mano nisomo e school mane? Sihai. Second. Okay. Koro nying Freddy Jasmine nobiro ka koro asebedo named Mr. Smile. To J nacha ne pod open kokora nikech ne en Freddy J. Koro ema nawacho ni J ni master Omino. Tema ketego Ja Smile, Ja Buonjo gi dholuo wacho ni Ja. Yeah. Freddy thum moro nitie kae iluongo ni chuny dhano ofuku janeko. Tiende nang'o? Okay. Lernwa kanyo. Chuny dhano ofuku janeko kaluwore gi kaka asegrow kata industry mar thum. Nayudo ka nitie gik moko mana adwaro sana, mana anyalo gombo. Lakini kata mana osiepegi be ong'eyo ni jathum, ong'eyo ni these are this you want, you need, but onge ng'ama ne nyalo konyi. Okay. Koro nyiso ni as much as nidwa temo mondo ichop kamoro, to kata osiepi ma in go e bathino samoro ok gombni. Yes. Koro ema na awero go thum chuny dhano ofuku janeko. Tiende ni gimoting'o ng'a ong'eyo, onge ofuku janeko ok inyal ng'eyo gimoting'o. Koro gima nie chunyi ok anyal ng'eyo. Koro kata samoro a plead ni ba konya ka. In ibo matera gi pi. Yeah, sani to but chunyi wuon to ok dwana. Okay. Nachop kanyo. Okay. Freddy, e yo machuok sana. Nikech awinjo kiwacho ni itimo gik moko kopogore gi thum nitie gik ma be itimo. King'iyo safar mari mar thum, odhi chalo nade mbele ka? Okay, safari na mar thum to nyaka bed maber. Nikech alay strategy. Okay. Ka nadonjo e industry, nadonjo kaka jathum. Nok ang'e nadhi bedo producer. But ka nase learn challenges mang'eyo ni okay fine, garama mar studio ni, number one, okelo shida ne jothum. Koro ema ne omiyo GTK obete as a studio. Okay. Ma mondo mi kasebedo kode, anyalo timo gika kaka thumbe nago recorda na wuon. Okay. Yes. Koro naondoa garama ka. Nikech thum tek. Thum tek kendo itaji support maduong' kabisa. Be emomiyo ineno ka kata jothumbe matindo gi samoro iwacho ni gin gi deye. Ok en hero gi. Ok en hero gi. Koro an dayo na naketo e studio ka investments gayani ma mondo mi kachako safari ni kik abed ni desperate. Ni udhi gocho kamoro Ukwamo ugocho ne kombe. Koro ng'ami ko nikech jothum gi kata mana keyboardist, they are tough people. Kochopo kar payment. En ni keyboard manogocha ema odwa ting'o dhigo. Jabul cha be bunde no ema odwa ting'o dhigo nyaka ichule. Koro emomiyo na ka GTK nosebiro to wacho ni an kaka jathum abro endelea record thumbena katemo invest e studio mondo mi kang' chopo kuma studio cha be miye gimoro to sponsor thumani. Koro iyudo ka anyalo timo audio, video bende anyalo timo awuon, a edit awuon. Koro sama amua ni adwa time, tawach ni garama mabodhi en mana mar chulo location gi vixen gi dancers. But at least nitie part moro masekalo. Cost moro odok piny. Exactly. Freddy Jasmile in full package manyalo wacho nikech iyudo ni jangolo nyalo nyisi ni anto nyathi jungo anto tawer. Korka production kanyo producer ema timo to iti biro kaka full. Na wachal kapok adonjo e penjo mar ariyo no endo to ng'ama jiwi sana sana e paw ni endi mar ajawa. Manyalo wacho kaka role model. Yes, minyalo wacho kaka role model mare. Okay, role model mara as per now anyalo wacho ni en Inda. Prince Nikech hatua mosegoyo. Yeah, en ng'at ma kata ki listen to thumbene, jomoko ing'e ni criticize nikech mago be jama joma nyaka bedi. Koro an kalane as a producer, as an artist, tawinjo ka composition ne dhi maber kabisa. En gi composi owero wende moko ma as in ma touch chunje ji. Kata ka en herano to muloni. Koro mano e direction mabe thumbega thothne agoyo ka inspire ji, agoyo ok awer awera ni awer gini. Thothne atemoga inspire ji, atemo paro ne ji gimoro ma samoro wiji nyalo bedo nowilgo. Erokamano ahinya. Aneno ka fans mor ahinya kod tich ma bende in iwuon itimo to ibo nyisowa ni higani ipango ne nyikwa Ramogi Ajwang' ang'o ka nitie collaboration moro midwa timo kasto of course ing'iswa kuma wanyalo yudie e mbui. Okay, higani as much as ni per now nonego bed natimo video moro but kaka nyiso ni chon natimo events to naduogo aweyo. Koro sani ne an gi event moro tarik 19 ema watime audition mwamanyo Miss Eastlando. Koro an gi that in mind ni as I katimo thum to koni abe amanya ne yore moko mag investment. Koro video abro timo thum moro gi video mana bang' beauty contest mwadhi timo tarik 3 dwe mar 5. Koro tok kanyo ema dhi kendo timo gimoro. E mbui kanyo iyudi nang'o Jasmile? E mbui gimanyi gi nying mane kata giyudi gi nying mane? Mbui an Freddy Jasmile. Freddy Jasmile Ema mana thothne. kaka ondike piny ka. Kaka ondike ni Freddy Jasmile. Tismile adier. Namba mar sim? Namba mar sim en 0712 024 950. Yes, kata Airtel be ayud line machielo awach kamano en 0787 97 Okay. Erokamano ahinya Freddy Jasmile kuom kelonwa smile e studio ka. Wamor kodi ahinya kendo wakwayo ni hawi maber sama itiyo tiji mar thum ni endi. Kendo wageno ni mbele kaka Nyasaye oyie pod ibiro mana duogo e studio mar Ramogi kaendi mondo ikelnwa mor kaka ikelo kawuono. Nyakwar Jwang', wachopo giko mar chenro mar Mbak Ndalo odiochieng' ma kawuono ni Friday edition orumo. Anto iluonga ni Local Instrumental saa 4 e wang'e waromo e chenro mar Ramogi Night Disco to mana ka kik idhi mabor. Anto luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Warado kendo kiny e thum dag mor orito masani.